Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokale Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodawa. Amor mokalo ni wendo wakedo daktari wasechopo e studio. Machiegni daktari indisori kod mane kawuono. Erokamano Ruth, amne tich. Kata bira. Erokamano kaka watimega wakuongo wang'ere ni in nyingi ngane jogo ma samoro pokoro moga kodi e chenro ni in nyakanye to in laktar molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Iluonga ni Nelly Otieno, South Nyanza kamoro na wendo. But an achunge weche mag horruok, iluongo ni psychological counseling. In laktar man ng'iyo ni oganda otimnegi hocho maber, giwuok e timbe kata chandruoge manyalo gologi ma ok chwo sindan tok monyath mak mana kapo nono ni ochuno. Amor mar bedo kodi e chenro ni Dr. Nelly. Wasewuoyo kuom gik mang'eny ahinya dagni mag paro daktari, to kata kamano nitiere gimoro ma bende wabedo ga mana kwa panjone. Wasewacho weche mag kongo, dagni mag paro gi kongo, wasebedo gik mang'eny. To kawuono adwa ni wamule wach mar Njaga kata nyasore kaka jomoko luonge. Wang'iyane midhiero ma Njaga kelo. Mokwongo Njaga inang'o Dr. Nelly? Njaga en gima dho kisungu luongo ni plant mopidhi. To gini ahinya iwacho ni no originate koa India. Kobiro e pinje moko gieki. To en gima ipidhe. Iwacho ni koti kode maber to nyalo bedo kaka yath, lakini kobedo abuse to bende en gima nyalo hinyo ngima dhano. Jomoko madhe kaka imadho ndawa, jomoko bende nyalo lose kaka cake tichame kamano, jomoko bende chame kaka snacks. Ilose cookies, gik makamago. Mane Njaga. Iwacho kacha ni ikoti kode maber, to jomoko wacho ni onyalo bedo yath. Adiera mane mantiere ka? Nitiere yedhe moko moloyo mag kweyo rem ma oseti kod percentage mare moro mokonyo. But ma en gima kadhe process mang'eny kabisa kendo dwaro jok mariek mong'eyo kaka iloso gigi. Kod kaka ipime. Exactly. Maka ponono ni ng'ato muonyo kata ka ng'ato madho to ok dhi kelo ne chandruok. Wacho kacha ni jomoko madhe kaka ndawa, jomoko kote kaka ndawa. Debed ni mae en daktari nikech adieri ng'ini samoro nyalo romo kode tikia ni mane en. Gilose kamae, iboye maber mochal ndawa. Ka ok ing'eya tikne to kinyal ng'eyo gima ng'ato kata madho ndawa kata madho gino, but mae en Ruth. Erokamano ahinya. Mano Dr. Nelly kawuono wadwa ng'eyo midhiero ma Njaga kelo. Daktari wacho kacha ni kapo nono ni okalo e kidienje kachiel kod rang'eny mang'eny tinyalo ti kode kaka yath, mak mana ni en gimini wuon ok inyal timo. Koro jomoko chame e yore mopogore. Daktari daher mondo mi inyisa ni kwan mar jogo ma ineno mantiere kod chandruok kata dagni mag paro, mantiere kod midhierni ma pachgi ok okwe kata matin, ma iseyudo ni tiyo kod nyasore, ma bende omi nyinge mopogore. Kwanda tamalo marom nade mar ji matiyo kode, to gin jomage? Gin joma tindo, koso gin joma dongo, gin joma mine, koso gin joma chuo? Ruth, kwarango kaka research mosetim wacho, iwacho ni mokwongo joma youth, joma tindo, to gi young adults, matiyo kod gini ahinya, moloyo joma dongo, kata to ok en between joma chuo, nyithindo matindo machuo nyaka manyiri. Sani eri gitiyo gi gini mna duto machalre. But kaluwore joma dongo gi joma tindo tiyo kode mang'eny ahinya moloyo joma dongo. Manyiso ni joma tindo ginyalo tiyo kode, to ka gichako bedo joma dongo to giweye koso? Moko wehe. Nitie moko makochopo kanto we, but you see gin gichako kapod gitindo ka gidhi nyime. Tinwa koro jomosebedo madongo to thothgi ok ti kode. Gichako kapod gitindo nikech jomatindo gin jomohero, gidwa fwenyo gik moko mang'eny. So ndalo mang'eny gitiyogo nikech gidwa discovery. Gidwa ni gifweny. Gidwa ni gifweny. Afani daktari koro pichani ema koro onyise maber mokalo. Kinene kaka pod oralum kanyo.
to inyalo chich ni nyaka beni maen samoro nyalo tikate bathodi tikiae mang'eny malich kato polisi bo makini ginieri ka inyalo kata kawe diere moko ne akawo mbolea kokang'eyo nadwa dhi pidho godo gimore bathoda but kane mbolea ni osewuok to gini ema nowuoke kuma nowuoke ng'ato nopidhe andanakia koro wendo moro mobire manyisa nto daktari kara idwa timo aneno kisechako tich manyien tich mane to kapenj na adier kane wang'we to wayudo kama ne en so en gima samoro kiromo kode to kinyal ng'eyo gima en but ochal kama ipimo no kacha nobiro e kidienje mopogore opogore ma adebe ni obiro e kidienje mar mo koso to ma adebe ni obiro e kidienj poda koso to ma adobe ni obiro e kidienj mar kodhi koso thothne ong'eny e kidienje mage ahinya ong'eny kaka mar lumni ong'eny kabisa especially pinywa kuonde ma wantiere gi to joma bende se develop ahinya to koro biro e yo mopogore biro e kidienje mar poda kata kaka mo ma ok samoro kiromo kode to kinyal kata ng'eyo kaka mo nitokori tiyo kode nang'o daktari inyalo tone gimoro inyalo tone kaka pi maliet timadhe inyalo madhe bende kaka eno kaka yath ka en powder kama inyalo ruwe nyuka kata bende inyalo boye kata mne kalatas kaka ndawa chande to bende pod inyalo gi madhe kama noiro manso ni obide kidienje mang'eny to then ka en kaka powder kamae bende jomoko lose mobed kaka cookie seche mo oloso biscuits cookies to nywande mogo kaeto gimomiyo apenji penjogo nikech athoth johera mar chenro ni gin jonyuol kaeto ipimonwa kacha ni jomatindo ema thoro tiyo kode kipimo kod jomadongo manyiso ni yudo ni jomatindo ma samoro nitiere skunde onyalo bedo primary school onyalo bedo ni nitiere sikunde mag secondary kata nitiere college koro kaka janyuol kaponono ni romo kode to samoro ok ing'eyo gimiromogo ber king'eyo ni gini naneno e chenro mar penj laktar nyaka beni maen mo ma oket mana e chupa matin ni en ang'o to poda mosiko pand mana mabor ni en ang'o to kaponono nobiro kaka lum bende inyalo ng'eyo ni en lum machalo nade to be kokete kolose kaka cookies in nyathi onyiewo biscuit igalagala ni en biscuit ma kawaida kata piece of cake a cookie moro ma kawaida to kara en gino and in fact kaka e skunde mang'eny kamane kaka ne iusogi joma losogi kamano to gibiro nikech gihok gik moko kaka peremende gik makamago to gibiro go to giuso kamago jomoko bende losogi ka giseloso juices to gikete igi koro nyathi nyaka ng'ama onyiewo soda kata monyiewo juice to gino nie iye to nyathi bong'e ni gini nie iye koso nyithindo matimo kamano thoth gi ong'eyo nitiere moko ma very innocent ma gibedo lured into this kok ging'eyo but thoth gi mineno ma nyiewo ging'eyo kendo ging'eyo kata joma uso nigigo ma bende kelo wa e kidieny machielo ni kaka jonyuol nyaka wabed motang' thoth ne joma tinde matiyo kodgi ageno ni producer marwa bro kelo pichni gi achiel kachiel kako biro e yor poda kako biro e yor mo kaka nyalo biro e yor cookies mondo kaponono ni neno kaka janyuol tinyalo chich nikech samoro nyathi nyalo chame kokia to kare entiere e stage mokwongo mane wawacho kodi cha ma koro obedo initiated odonjo e gigi tokia makipocha mana adier to sedonje matut Nyasore ni kata njaga en harmful ohinyo del daktari to kaponono ni ohinyo del nang'o Ruth gini hinyo del in fact kapimo gi jok ma bende osekadho kuondegi kata mosekonyo jomoko mosekadho kuondegi iwacho ni nyasore en was kata moloyo kong'o nikech kong'o inyalo madhe to bang' madho kong'o nieri samisemer inyalo timo gik moko minyalo timo but after some time ka kong'o oserume dendi to ng'ato nyalo dok back to normal life mare but nyasore ni en to kosedonjo distraction mare bor kabisa nikech iwacho ni nyasore to kod paracetamol ginie gik ma kaponono ni kata kimadhe kaka yath to en gima dhi e obwongo okalo remo modonjo e obwongo to kodonjo e obwongo to kodhi kuro to effect mare koro pek moloyo mar gimoro amora nikech koro kuro mondo mi ng'ato nwang' gik moko kaka cancers yot kabisa nikech en kochopo to en very active onyalo kelo cancer mar wich
kata mag kodhi e lungs ni to kelo cancers mag kaka lungs kamano. Onyalo miyo ibed gi tuo mar leukemia ma en kansa mar remo. Kodonje ich bende mondo mi o react very fast mondo mi o affect ich kuro mondo mi nuang tuoche mag ich, kidneys, organs mineno mobedo listed kae giduto. And then smoking e bende ka ki madhe en gima kodonjo to effect mare pek nikech nyasore. For example, en gima miyo oloko pachi bedo mopogore. Omiyo ipoka kimadho nyasore tineno gimoro manineno katin bedo gimaduong', bedo exaggerated. Ka aneno Ruth kamae to nyasore nyalo miyo aneno mana Ruth ka en elephant. And waseneno examples ma ng'ato nochiewo gokinyi odhi onwang'o jodongo adek kobet piny. Ten odhi mna gi pala to kata gi beti to beto jogi. To kipenje bang'e kako rikele mondo wasese penje to kona anto elephants ma lieche mananeno kacha chande manang'ado. And sincerely mane gima noneno nikech mane oloko oloko obwongo. Exactly. Nkosechopo obwongo to loko. Emo mineno ji mang'eny ng'ato en ng'ama nyapga kabisa makati to komadho nyasore to koro dwa tiyo matek moloyo kako tiyoga. Onyalo dhi e puodho chakro okinyi nyaka odhiambo nikech en effect mar nyasore ema miyo timo gima. To bang' kamano serumo to onge gi teko no kendo. So joma madhe obed gi effects gibedo mamayo. Onyalo miyo ng'ato nwang' stroke. Kendo samoro ng'ato nyalo chopo after a short while to koro oloko ng'ato blind because of kako react gi dend ng'ato. Then kuom jomoko okelo infections mag kech en very strong ring lak kata no ng'ato lake ginene to chako tow to kabisa because it even turns cancerous. Magodhoka. Exactly. Heart disease you cannot okinyal kata kwano odhuro kabisa. Tuoche kaka pneumonia nikech affect lungs and obo. Exactly. Kato kinwang' gik moko kaka asthma gere because kodonjo tomiyo reaction mar del bedo mopogore. Samoro kar bedo maliet ibedo mang'ich. So gik mang'eny matimore. And also issues to do with reduced fertility. Mano to is very common. Jok mamadho njaga inwang'o ka bedo ng'ama dichuo koro rumo. And also samoro kochako to en gi teko mang'eny ma is too much. Then after some time to it subsides and koro donga ng'ama ok nyal timo gimoro. Yeah. Ipimonwa kacha chandruoge mang'eny manyiso ni en chandruok machakre pat wi nyaka tiendi. Odhi kelo kidenye mopogore opogore mag kansa ma e wich ka ama oting'o chandruok mar wang'o nyalo kelo ni ibed muofu. Kansa mag wich gi ng'eny mokalo nikech onyalo bedo mar dhok, onyalo bedo mar lep, onyalo bedo mar duol, onyalo chopo e iti, onyalo chopo e duondi. Kae to wadhi nyaka e kor ka akumaneno chandruok mag adundo kachiel kod obo to nyaka tiende ni moketi makoro ok inyal bedo kod teko mar ng'ama dichuo kaponono ni in dichuo ma bende ywayo nyasore. To ne joma mine bende nikech awinjo ni tinde sani nyithindo manyiri temo biro marach kode mok ber. In fact, Ruth, inyalo nwang'o kaka sani wanwang'o kaka joma tindo. It's ong'eny kabisa ni nwang'o nyathi waluongo gi ni couples ma dichuo gi madhako gimadho gigi te. An kanye ma koro tich bedo matek nikech mondo ng'ama nyalo gawadgi koro onge nikech gimadho gini. Iromo kod gi sa 12 okinyi to gimer ne gisemadho nyasore ni tek. Kata kidhi e ot kama gidakie, gidak kaka le. Nyasore ning'eni nyalo miyo iparo ni winjo maliet. Arwakora sani adwa wuok tiwinjo liet moro ibolo ka law magol mabol piny. Idhi loko law machielo. Ka kinyi duogo kaka na bole chande mondo mi ipar ni lawni onega ket kama ber or onega law mana arwako ni eri ochido or anything. Mago duto paro mokiberu. Ibole kacha janyasore ng'ama dhako bendo biro bolo mare kanyo. Kinyne kendo chako loko mano bolo pinche mo chako kwanyo chako loko kete dende to koro ot kae mondo mi gibed gi paro ni ginyalo bedo maler bende bedo maonge. Koro gidaka kaka le. Chiemo ginyalo chamo chiemo mang'ich manyodong nyoro to ok ng'eyo ni gichamo kamano. So and mae en both ng'ama dichuo ng'ama dhako nikech ng'ama dhako ema nyalo ga ng'ayo jaode gae to ka koro en bende en same process mang'ani nitiere to koro ok ginyal konyore. Manyiso ni en tuo tiyo kod nyasore ni en tuo daktari.
En tuo maduong' Ruth. En tuo ma just the same way, especially ko sechope form mar addiction to kore en tuo. Maybe sama ng'ato gikwongo gichako ka joma temo gimoro, just like anything else. Kata mna chae ng'ato hero chae, but ka koro chopo kama ni wiya bara mokanyal nindo ko kama dho chae. Koro mano koro ng'eni tuo. Exactly. Koro nyasore chopo kama koro ento, especially sama koro no kanyal timo gimoro mokamadho, kanyal dhi e puodho onge teko nyaka madh nyasore, okanyal chiemo nyaka anga madh nyasore, okanyal nindo nyaka madh nyasore, koro en tuo. To koro sechopo kamano, to koro oketho gik mang'eny kabisa, kata mne ngima mar ng'ato gik monyocho timo ga machon ok onyal timo kendo. Paro manyocha en go chon koro bedo mopogore. Relationships mane en go bende koro bedo morumo, nikech inwang' ka jo nyasore bende jok monyalo winjore go gin na jok ma gimadho go nyasore. Ka Ruth ok madh nyasore to waonge gimoro en ko waonge mbaka mwanyalo go. Exactly. Kamano ahinya. Manyiso ni ji nyaka bed motang' mokalo, ji nyaka ng'ini to en ang'o gini ma joma tindo donje gin osiepe mage ma gintiere godo, mana kaka iwacho ni nitiere kaka gitudore momiyo gin osiepe. Daktari pimonwa kacha ni odonje del mana kaka nawacho ni ochako e pat wich nyaka e tielo. Seche ma itiyo kode nyalo bedo ni madhe, nyalo bedo ni chame kaka kuki, nyalo bedo ni ywae kaka ndawa. Odonjo to timang'o e del, otimang'o e system, nikech ni wacho no loko paro, iwacho ni okalo remo modhi nyaka e obwongo achiel kachiel. Okalo mabor kama nikech ang'o? Oloko form, olokore ir bet nang'o daktari, pimnwa wang'e. Ruth, ineno kaka wacho ni nyasore en ka in a form of drug, yath. To for example, wach kawuono ni iwinjo liet e dendi, timuonyo yath, nyaka imuony yath manyalo miyo temperature odog piny. So gima yath ne timo dhi donje system mondo mi oduok temperatures. The same thing joma madho nyasore gimadhe for various reasons. Ng'ato chopo kama maybe paro hinge, en gi paro mang'eny, to oneno ni komadho nyasore ni teka paro bro dok piny. Komadhe to dhi donje brain e obwongo. To kodonje obwongo, koro chako loko gik moko e obwongo ka. Kano obwongo ni paro e yo moro madhi kama, to nyasore bro reverse gini. Or obro heighten, bro keto mondo mi opar matek. Kano paro mos, to nyasore medo paro mondo dhi matek moloyo. Oloka dendi. Oloko ataro. Exactly. Mana kaka inyalo kawo lauti loka ataro kama. Exactly. Mane kaka gini timo. Eka koloko pachi gi dendi gi gimoro amora matimo. Exactly. Emomiyo gibedo addicted to it, because aseteme to kana adwaro nindo to nokanito kamuonye to straight away adhi nindo ma wiya wil gi gimoro amora. You see? Yeah. Kamano ahinya. Daktari wacho kacha ni odonjo mos. Kendo seche ma ichake no ne wawinjo kacha e chenro ni ichalo ng'ama bedo initiated, ichalo ng'ama irwaki e gimoro, mana kibilo matin, samori bilo mana kuki matin. Kati bro winjo ni gini awinjo kodonjo na kama Kati bro donje stage machielo ma daktari nonyiso ka ni koro en experiment. Ma ino wuon mano stage namba 2. Koro idwani mondo mi iteme ino wuon. E chenro mano kalo ne wang'iyo kidienje go duto te, kendo daktari wacho ni kochopo kama koro en addicted, mano koro en tuo maduong' matamre gi nono. Wakawiyo kawa duogo wadhi nyime, omiyo kik isud kata matin. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. To
Otieno Obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Kiseka omer motedo ni sarab jit koro biro yudo tiko mar yiero. Koro gima dwanu par sani ni en ng'ano mabiro wuoyo gi Meher e wach mar keny mare. Atelo ini kia ni mamo en ng'awa chalade. En kochano gimoro ting'e ni nyaka timre. Ano kabiti marus gi ng'ano. Atamra okabiti marus kode. Kare ni dwaro ng'ano mamondo kendi. Dwoka sani. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Moluor gavana ma Kisumu County, Professor Nyang'nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko gi tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kuma nyalo betie. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Nelly kawuono wang'eyo midhiero ma ikelo kod nyasore del. Daktari wacho kacha ni en gima donje dendi to chako donjo kata chako roko tatwi nyaka e tiendi piny. Omiyo nyaka itang' mokalo saa asaya ma ibedo initiated kata ma ng'ato rwaki kata ma irwake ng'at machielo ma ing'eyo. Daktari aneno ka wantiere kod picha ma bende nyisowa gik mopogore opogore ma otimo ne dhano. Machiegni ipimnwa nikech mata neno picha mar obwongo kod gik mopogore opogore. Erokamano Ruth. Gini ka nyasore kikwongi madhe low process odonjo mos. To kose donjo to odhi nyaka en nawach kaka nawacho mokwongo en okalo nyaka obwongo. Okalo remo modhi nyaka obwongo. Yedhe mang'eny tiyo gi oko mar obwongo. But nyasore to chopo mieno biro mos. To kose biro to okonyi, for example, in gi problem mondo mi solve ga problems gi bedo matek. Koro nyasore biro konyi ringo matek mondo mi problems ma in gi gieki obed mayot kaka inyalo solve. Koro ko biro to chopo e obwongo. Ko chopo e obwongo to koro emotions gi chako lokore. Kaka nyochi paro bedo mopogore. Kane in ng'ama timo gik moko mos nyasore biro konyi timo gik moko mapiyo piyo. Ka in ng'ama ne for example ne in kanyo tionge gi appetite mar chiemo, nyasore biro mi heavy appetite mar chiemo. Ka nindo ne tamore to nyasore kosechopo obwongo to obiro increase paro mar nindo mondo mi kori nind mang'eny moloyo. So obiro kato mondo mi kose donjo kanyo nikech koro donjo nyaka e obwongo mondo mi gole bedo matek. Koro donjo kuro, koro timo obedo active but mos. O make changes go eko mos nikech koro en permanent e wi. Otimo kaka gimoro amora midwa mondo timore. To gimoro achiel motimo memory mari samo gik moko bedo escalated mondo mi otimre kaka nyocho kitim but memory ni to chako lal. Ichako koro in ng'ama gik moko manyochi paroga koro paro dok piny. Ibedo ng'ama paro mos. Another thing, mondo mi iwuo sensibly, comprehension mar verbally, ibedo ng'ama koro wachne makare dok piny bende. Nikech ose reverse gik moko kaka nyocha timore wi. So that is one of the things ma nyasore timo. Wanted to core emotions koni? Less control of emotions
chopo kama koro, for example, in ng'ama nyocha kata ka ineno ka ng'ato timo gimoro ka nigi lit to ineno ko litni, but kimadho nyasore to koro those emotions will change, it will also reverse. Ka in ng'ama nyocha hero ywak to ywak rumo, koro inena ng'ama nena kanyo ka ng'ama raura. You see, ka in ng'ama nyocha in very active, kata ka ng'ato nigi dwaro solution tinyalo miss yonge godo kendo. Ose reverse everything that it becomes very loke ataro mana kaka ne wacho nwacha. Ero kama na daktari nipimo nwakacha ni odonjo mos to ka ochopo kama koro ng'ato en addicted kata ng'ato koro ngima ne duto te oketo kuom nyasore ni eka mondo mi otim gigene to mano koro en tuo maduong'. Ibro ng'e nade kata ibro fwenyo nade ni kama koro chope ni to en tuo manyiso ni sebedo addicted. Kapo ni ng'ato ng'iyo gi oko, ere kaka ranyisi mage makoneno to nyalo wacho ni nyaka bed ni ng'ani to sebedo addicted kata ngima ne osedhi motenore momoko. Ruth gik moko mang'eny. Achiel kuom gi ng'ato nyocha en ng'ama ler ma very organized. To ler ni koro rumo. En ng'ama koro knyal paro ni onego luokre, okorudh lake, kata loko law mondo mi orwak. Onyalo loko law to rwako law mochido. A sense mar ler onge kuome kendo. Mano is one. Another one, janyasore en ng'ama ok igone karibu. Onyalo kuodo wi because en gi appetite ma huge. Kigone ero kamano mondo chiem, igone karibu mondo chiem, to en ng'ama nyalo chiemo ma wiye wil. Kapod chiemo mane nyime no korumo, to pod ok obi weyo chiemo. Gichiemo, gino miyo gi appetite ma exactly very, very heavy. Mano is another thing. Machielo, kanyo cha en ng'at malong'o makata kano bet gi ji to nyalo go kodgi mbaka. Koro exactly. Koro olokore ng'ama raura. Wuoyo mochomo yo onge oko reason. Jomoko kuom gi gini miyo bedo ng'ama koro en tije na ayanyo. Onyalo yanyo ji even for no apparent reason. Gimoro amora matin trigger yenyo, weche maricho richo wuok e dhoge ma ok okea gima wuok kuro. Those are some of the things. Another thing, nyasore nikech koro odwa mondo madhe kosechopo form mar addiction to dwaro mondo methi to nikech onge gi income malong'o. Koro ng'ato nyalo uso gik moko duto ma entiego. Mous nyaka lewni morwako e dende mondo mi onwang' kaka onyalo dhi nyiewo nyasore moko. So those are some of the things ma kichako neno ng'ato okawo kata mna sama ne lwete odhi ouso to kendo use nengo mayot. Ouso nyaka san mano chieme, ouso ni ng'ato. Samoro omiya ng'ano mondo miye nyasore, which is not even equivalent to nyasore mimiye nieri. So mago sense ma kichako neno to koro ineno onego action obed taken. Wabedo ga kod gimoro ni overdose daktari, manyiso ni kata yath kimuonyo yath mang'eny tibro winjo ni i overdose, manyiso ni iketo yath mang'eny moingo dendi, moingo teko mar dendi. Kuom ranyisi kata yedhe ma ji madho kaka mag ahonda, kimi nyathi overdose tibro po ka nyathi ogore kata piny nindo tere nikech yadhni odhi momere. Ayudo kata ni kimadho yedhe mag koyore mang'eny ng'ato nyala kata tho nikech nitiere kaka moko dhi mamed kaka adundo gwecho, nitiere kod kidienje mag yedhe makoyore machal kod mano mabedi dwaro kata ne imene mapek ok madhi nikech odhi ketho gik mang'eny. Watiere kod overdose mar nitiere Ruth. Inuang'o ng'ato komadho nyasore samoro kata kuom ndalo 2 to kia kuma entie kaka no gore piny, samoro no omadhe magini oinge gi teko mogore piny e bath ndara. Onyalo bedo kanyo even kata mna for 24 hours kata 48 hours ka ng'ato joko biro mogole kanyero to kanye ma entie. Ka ene ode inyalo we ni ng'ato notho. And sometimes overdose no bende samoro rach nikech onyalo nindo, and depending on kama osechope kode onyalo nindo ma ok ochiew. So overdose kuom nyasore ena kaka yath moro amora onego gi nyalo hinyo ngimagi, bende miyo samoro gilalala enoko for a few days okia kuma entiere. Thoth ni wachoga ni obet berbere moingo ndawa kata moingo kong'o, ni chandruok ma ndawa kelo ng'eny mokalo moingo chandruok ma nyasore kelo. In kaka laktar molonye wechegi, nyiswa ni en adiera koso gigi to rach ma gikelo to romre arome del. Ruth gigi richo tetete gimoro amora kik ng'ato wuondi. In fact, I think ni nyasore en kata was
moloyo kata kong'o, because en odhi nyake obwongo. To anything mose damage obwongo mar ng'ato, mondo mi igole ok en tich mayot, mondo mi ikonye ok yot. So onge ber moro amora minyalo wacho ni ndawa ber moloyo ma kata no ber moloyo kong'o. Damage mare gimoro amora ma damage mare is fatal. En gima kelo tho. Exactly, obro nego ng'ato. Nikech ipimonwa ka overdose kacha ni samoro kaponono nikete mang'eny e del, to nyalo chopo kama ng'ato ne nindo modhi adhiya kamano, odhi otimo ang'o e del gi lak seche gi, otimo ang'o ne adundo, otimo ang'o e remo, otimo ang'o momiyo ng'ato yath moro amora moseingo kosedhi teko del, especially organs mane wagieki, kosedhi moingo teko ne, to the most likely thing no nyalo nego ng'ato. So mane gima timore, teko ne dhi ingo, teko del kaka chalo, ingo remo kaka ringo. So solution mare na gimotimo at the end of it en nego ng'ato. Daktari, pimnwa nisipimonwa kacha chandruoge ma okelo e dend dhano, e wich, e kor, e ich, moko chandruoge mage bende ma pod onyalo kelo ne ngima dhano, nikech sana mar obwongo ka delicate matin ka odhi makoro mar obwongo no is very delicate, nikech kosedhi ma obwongo e engine mar dhano. So ko obwongo osedhi mobedo affected, daktari, Ruth, to definitely ngima mar dhano koro bedo maonge. So ko hinyo obwongo ting'eni dhano dong either inyalo nwang'o stroke, midag makoro ok inyal kata sudo, kata lweti ok inyal ting'o, kata gimoro amora ok inyal timo. Neno joma iwacho ni osiptal ng'ato en cabbage, oninda kanyo to onge. Mae gini tero ji mang'eny kuro. Mar ariyo, en gima ketho kata ngima mag families, because kakoro pesa matin minwang'o duto itero dhi nyiewo godo njaga, inyalo chulo kata fees? Ok inyal. In fact, kawuono nawuoyo gi miyo moro nomiya story mare ni nyathine noa e school, noriem ni school fees mar siling 22 seme 22 no 22 siling 22 e balance mane ntiere go. To ka nyathini nobiro to nwang'o ka wuon gi obet piny, to oneno babagi to konyiso babagi, koro odwaro mamagi, nikech ong'eyo ni babagi according to en ng'ama nono kabisa. Siling 22 ka nwang'o to dhi nyiewo go njaga, nikech nyathi ong'e no madho njaga. Koro nyathini kalo dwaro min gi, to wuon gi penye ni dwaro mama nikech ang'o. Koro nyise na dwaro mama mondo miya siling 22 dwaro e school. Ing'eni jaduong' ni nowinjo malit kabisa, ni siling 22 nyathine ok nyal kwaye nikech njaga. Koro miyo ne kona ni jaduong' ni nowe madho njaga nikech chakre chieng' no, koro kona ni sani en 10 years poko bilo njaga kendo nikech okelo nyaka wich kuot ni ng'ama exactly anja. Nyathi matin ong'e ni baba na ni en ng'ama nono okonyal bet go, nikech ka ang'o yudo to dhi madho go njaga. To mane kaka notimoga kanonwang'o to ka njaga, konwang'o san ka mama ni oweyo to dhi uso njaga, ing'eni dala kata mar 30 20 giyudo. Koro mane e kama ne osechope kode. Omiyo ineno kaka mane en gima okelo shida kata ni family, kech koro pare ka nyathini ong'eyo ni ng'ama nono ma in gima ni nitiere mna njaga. So mage chandruok ma moko mokelo. Then kaka janyuol, ka nyathini koro chal kamano, omiyo jonyuol moko nwang'o gimi mental health, nikech itemo puonjo nyathi, and most of them otero nyithinde skunde mabeyo kabisa, to nyathi chopo kuro to donje njaga. Koro nyathini okosom, koduogo dala ena shida, nikech kata gigi ouso, gimoro amora monwang'o dhi uso. Moko kuomgi ok dwa dak gi jonyuol, koro gidhi dak, to kidhi rango kama nyathi odake, en gima ma ok inyal kata gombo mondo nyathini odake, nikech koro gibedo gi those groupings, relationships, odhi dak gi jonjaga wadgi. Kirango nyathi modak e slum kata kamoro malich ahinya, to nyathi manotere school, for example, anyalo wacho ni manotere school kaka St. Mary's, to njaga ogolo kuro, koro dhi dak kamoro mok inyal paro. Kamongo hore ma. Exactly. Kasamoro kata ka min gi oneno kata ka wuon oneno. Koro ineno ka jonyuol gi ekin nwang'o tuoche moko mag chuny, gi bende gihinyore. So mago e midhiero mamoko ma njaga kelo kata ni jonyuol. Manyiso ni okelo chandruok ne family te. Exactly. Ng'ama baba ema madhe to kelo chandruok ne family te. Nyathi ema madhe to kelo chandruok ne family mangima. Tiende ni en chandruok ma kodonje ot
to en chandruok ma ji duto te nitiere godo. Waka uyueyo mana matin ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor kata matin kik isudi. Wantiere kod Dr. Nelly e studio mondo mi wamed puonjore, wamed ng'eyo ni to en ang'o gini makitimo to koro inyalo yudo konyruok kata kapono ni sedonje ere kaka inyalo wuokie. Mama ni bro dhi Kasarabjit. To en bro nyiso gini ya ni in bende yie gi wach arus ni. Ujali vile nasikia tu kiniambia sijali nikifanya vitu. Wewe unaniambia tu. Lakini unajua nini? Sijali vile unajali na hata ukijali sijali. Maisha lazima nitaishi. Alafu nikuulize. Sasa vile unanibeba, kesho itafika. Usiku itafika. Kile na kushoni mambo inaenda mbele. Ujali usijali. Dial *811 *346# to get how jolly. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Piny mangima kawuono dhialo nyathi Afrika gi thor mar wach marito nyithindo e sama gitiyo gi yore tudruok mag mbui. Kama hawako tayari kupitisha finance bill, wasipoteze wakati na muda wao kukuja bunge, wakae, there is no even option of walking out. Jood bura ma Kenya Kwanza kwedo jowete gi magazimio kuom wuok e od bura e kinde somo budget. Hii ilikuwa excess ya Mombasa pekee, lakini tunaendelea hatutaambia wananchi mahali tutakuwa next. Riwruog lakteche oloro kuonde thieth 46 e kaunti ma Mombasa kuom koso luwo chike mag thieth. Penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Thoth ne ji donje weche mopogore kok ging'eyo. Nyithindo donje gik moko kaka njaga gi kawo ging'eyo. Daktari wacho ni en gino mabro kelo ni chandruok chakre tadni wi nyaka tiendi piny. Daktari eseche ma isemadhe kuom ndalo mang'eny ma odhi ma ibedo addicted kata modhi momoke dendi, ipimonwa gigo monyalo kelo kidenje mopogore mag kansa, tuoche mopogore mag obwongo, mag obo, mag adundo kod mago te. To seche ma ng'ato madheno e yor poda, e yor kuki kata e yor ndawa kaka imadho ndawa cha, seche go to ng'ato dhi winja ng'we dende kata ere kaka inyalo fwenyo ng'at ma oa madho njansore kata njaga e dakika matin mo amadhe. Gimi kwangi neno wangi lokorega makwar kabisa. Kiromo gi ng'amo madho njaga, wange wuok oko kaeto bedo makwar ahinya. Mar ariyo, en ng'ama koro ok nyal control movement ne. For example, owuotho ineno okwang, en ng'ama kwang makoro kata mnanyono piny malong'o okone. Gi obedo ng'ama koro kia kata kuma entie. En ndara to galo no sechope ode. Then paro be koro kata ken ng'ami romogo gik mang'eny ok onyal paro. Ok ong'e kuma odhi, ok ong'e kuma oaye, kata gima notimo before mano ok onyal ng'eyo. Moko kuom gi onyalo kata golo law nikech paro oselal kuome. Onyalo golo law mowuoth duk to en ogalo ni en kare. Koro in ng'ama nene mineno pogruok kuome. Daktari, daher mondo mwang'e ne
yore ma koro inyalo konye godo, nikech wasetemo fono iye matut, wasetemo ng'iye yore mopogore opogore. In kaka laktar molony e weche gi, samoro ng'ato oseneno ranyisi gi kata kuom jaode, kata kuom osiepne, kata kuom owadgi kata nyamin gi, to kele iri. Ere kaka utimo diagnosis mondo mi fweny ni ma te en njaga, nikech thothne kunyal ga thietho kapok itimo diagnosis. Ruth kapodo ka ng'ato gimokwongo ng'ato nyaka ng'e ni en gi problem odwaro mondo konye. Oma en owuon ema nyaka oyie. Exactly. So in kaka ng'ama odak kode en mondo ikonye mondo yie, mondo chop kama oyie na adier ma en problem, en shida, adwaro mondo konya. To kose in kitere gi thuon kaka janyuol kata jaode kata ng'ama odak kode ni konye mitere, ok bi konye nikech obiro ringo to duoga kendo obiro timo gigo kendo. Bas kose nwang' gimokwongo en wuoyo mondo mi itere kuom jahocho kaka an, to kobiro gi mwakwongo watimo, itimo assessment, iwuoyo kode. Wuoyo kode en mondo ong'e ni en gi chandruok, mondo mi obiro mondo mi okonye, mondo mi obendo ng'e ginyalo ga pimo ni kuma chandruok no chakore, gimomiyo ne ene chandruok no, to ka bendo yie mondo mi odwar kony. Bang' mano jahocho ni wan gi kaka wang'eyo ni en ng'amo mi koro nego ter itwa psychiatrist, daktar mar wich. Koter gi ka daktar mar wich, gimi timo mokwongo is assessment, ma kosetim mano to nitiere piratil mipimo gie mopogore opogore. Mikwongo ipimo mondo ng'eno madho ni njaga ni e system. Mar ariyo, ma upimo nang'o koso inyalo pime kokale remo, ipimo gi kokale remo, to kod moko kuom gi ipimo kokale lach. Inyalo ng'eyo ni osemadhe kata oseyueyo exactly, marom nade. Mar ariyo, kisepimo ming'eyo na adier omadhe, nikech samoro ok en njaga kende. Koro gimipimo go ni bro nyisi ni njaga, maybe omadho njaga, kong'o bendo madho, ndawa bende en go. Kokadhe remo. Kosetiek pimo mano, then pim mar ariyo bro nyisi ni en kiwango mane. Ka omadho njaga mosemadho ni ochopo kure. Bas bang' kosepim mano ero, nitiere ratinde 3 mipimo. Kwasetieko pimo mano, then koro itimo negi gimiduongo ni detoxification, michako clean go system, mondo mi njaga ni owuok e system. Koro to ibro daktar ma pimo magi, laboratory no bro nyiso en ng'amo nego kotimne, komiye yath ndalo 7, ndalo 14, dwe 1 koso dweche 3, to bro konye. So from there koro thieth ne chakore. Ka en ng'ama imiyo kuom ndalo 7, tibro miye kuom ndalo 7, then bang' ndalo 7 koro dong' jahoch koro wuoyo kode. Nikech komadho gigi eki to kokonye ng'eyo kako nego obed rehabilitated back, kako ochak doke ngima ma kawaida, miyo samoro gi relapse. But bang'e kosetieko madho yath to koro iwuoyo kode, imiyo giga assignments, gik ma onyalo timo kodok dala, kaeto iwuoyo kode bende inyise gik monyalo timo, gik moko nyal timo, jok moko nego bedgo gi jok monego bedgo, kamano. Detox ni. Yes. Wacho ni en gimimiyo ng'ato kosepim moyu ni entiere e kidieny marom nade kata orom nade del. Bende ibro miye ng'ato kotende koseyu ni en kong'o gi njaga kata gi nyasore, en kong'o gi ndawa gi nyasore nade, giduto te koso en achiel. Ema koro ibro ng'e ni i-detox dend ng'ato. En itime e yo machal nade, e yor yedhe mimadho, e yor pi michuo e del, e yor yedhe mimuonyo. Utime nang'o daktari? Itime e yo mar pi michuoyo. Taeto pi michuo ni nitiere michuo e del, nitiere kiwango. To donje ler? Midwa donje ler. Koro kose donje ler, kore kodhi donje system ne duto. To nitiere kiwango manyaka nikech bende kimiye luwore gi kaka daktar oyudo. Koro ipimo nikech kimiye mang'eny ahinya nyalo hinye, kimiye matin ahinya bende ok bi konye. Koro nyaka miye mna kiwango mondik gi daktar mar wich mopimo gino. Koro wa monitor kaka imiye gino, onego miye ndalo 14, seche mage gi seche mage mimiyego, kamano. Daktari, seche ma ng'ato oseywayo njaga kata nyasore, samoro ok oywaye, samoro chame e yor cookies, omadhe e yor chai, okete e yor mo ma bende inyalo ket kata e chiemo ma gichamo. Gini bedo e del kuom thuolo marom nade kapok orumo?
Kuom ranyisi en one off, ok ni koro imadhe ma mobedo chandruok. Odhi tieko thuolo marom nade del. To dhi wuok nang'o nikech ni sano dhi nyaka obwongo. Odhi nyaka obwongo Ruth emomiyo nawacho ni en gima kosedhi obwongo emomiyo wach nyasore tije tek moloyo nikech kong'o nyalo rumo piyo. Jokong'o ng'e ni kata koyo nyalo goye ma kong'o rume exactly. To gima osedhi obwongo ok en gima bro wuok piyo piyo. Onge madhi less than from 6 seche 6 kadhi nyime. Nikech luwore be gi kaka oywaye marom nade. Koro onge manyalo wuok minyalo wacho ni less than 6 hours. But from seche 6 kadhi nyime, moko nyalo kawo kata 48 hours ka gino pod mana nie system. Maka poni no beni dhi school okidhi school. Ok nyal dhi school. Kani dhi tich okinyal dhi tich. Kata kani idwa tiyo tiji moro okinyal tiye. Ne wantiere e okang' ma bende koro osetim ne ng'ato detox osegol otem mondo mi oluok remo kach pimonwa kacha ni ibong'e ni onego beni iluoko remo kuom thuolo marom nade kato bang'e no itieko kod weche mag hocho kata weche mag wuoyo. Okipimno mana matin daktari ni ma thieth owuon koso nitiere thieth moro ma ichaki medo gima mopogore. Kapono ni idwani mondo mi ogol ng'ato sekele iri isetimo diagnosis idwani mondo mi ikonye mondo mi dende obed maber. Step number 1 to ni wacho ni en owuon ema nyaka oyie an gi chandruok adwani okonya. Mane kako nego bedi. But nitie gimoro matimore ni samoro ka gini osebede system tinwang'o ko affect areas moko inwang'o ka maybe adundo nigi shida, maybe chuny nigi problem. Koro magi eki koro bedo thieth mopogore. Wan kata kosetieko process mar detoxification. Mosetiek while sami wuoyo kod nieri, kosebedo diagnosed ni nitiere gimoro kendo magini interfere go, koro wa refer to a doctor. Doctor mar del kama nitiere gi shida no. Koro daktari no nene to johocho dhi nyime kod wuoyo kode. Mondo mi okonye kik odog kuma no ae. Manyiso ni en tich nikech okelo onyalo ketho adundo, onyalo ketho chuny, onyalo ketho nyarogno ma bende en thieth machielo kendo kopogore. Thoth ji Ruth inwang'o ka maybe samoro ng'ato bedo admitted e hospital kamoro kata na dweche 3 nikech tuo machielo but tuoche gi duto kel gi maybe madho mar nyasore, njaga gi gik makamagi. So en tich matek. Kodhi mohinyo emomiyo watemo wuoyo gi especially jomatindo mondo kik gidonje gigi. Nikech okelo masira maduong' kabisa nikech kakoro in ng'ama ne ngima koro idwa thiedh tuo mar adundo, tuo mar chuny bende nigi shida kae, gik mang'eny osemiyo okiwuothi nikech oketho fuondeni. Nyaki wuoth gi luth gik makamago. Igori piny mani goyo wiyi mihinyori samimer. Exactly. So inwang' ka nitiere koro gik mang'eny midwa deal go ma ok en mna wach njaga ni kende. Samoro bende ne pod kibedo kod family okelo infertility. Koro kata kinwang'o okinyal bedo gi family. Koro bedo matek. Koro neno ka en economically obedo gima bende ohinyi nikech magi duto kirango thieth gi duto makoro idwa dhie ionge gi pesa. Nikech wawacha die daktari gi kaka piny sani chalo ni thieth ni nyalo kawo pesa di daktari. Nyiera nikech otek Ruth. Otek. Ok en gima thiedho yot. Kiwacho wapim ni tuo kaka mar kinwang'o tuo mar adundo. En tuo mathiedho tek kendo okawo ndalo garama bende mondo mi inwang' thieth maber nyiso ni nyaka idhie osiptal kama bende yedhe nyaka idhi nyiew mibiro dak godo e ot ka omiyo ok en pesa matin, en pesa mang'eny kabisa. Daktari e seche ma igolo ng'ato kata ithiedho ng'ato ma bende chakore kod okang' mokwongo ma in ewuon ema nyaka iyie ok chuni godo bende ok sai godo in ewuon iwacho ni gininya gini dhi nega mondo mi yud konyruok ma ng'ato osebiro iri mitimone gigi duto te osetimne detox ong'imo uniform ne kata organs ge pod beyo onyalo dhi nyime toke no ngima ng'ato nego bende chalo nade kata ere kaka inyalo rite mondo mi kik opoko chako yudore kama ne ntiere cha nikech cases gi bende winjo nitiere ga weche mag relapse. Gima watimo Ruth kwasetieko kwasewuoyo kodgi to watemo mondo wabed gi gik miluongo ni gi group counseling. Mokwongo waketo gi e group achiel jok ma oseyie madwa konyore
Koro giromo ga maybe dichiel e juma kata bang' jumba ariyo ma gin kamoro achiel gi jahocho man kodgi, giwuoyo mondo giwach kuma ne giaye, gi kama gisechope, gi kaka gikonyore, to gi kaka ngimagi onego bed kadhi nyime. Mar ariyo iketogi e diet ma ipuonjogi gik ma koro ginyalo chamo mondo mi ngimagi obed maber moloyo kanyo. Mar ariyo bende wabedo gi wawuoyo kaka johocho, wadwaro joma nie ngimagi, anyuol family. Waluongo ka en ng'ama nigi dhako gi nyithindo, to wa invite jaode gi nyithindo to wawuok, nikech gimoro matimore kisebedo janjaga to stigmatization bende nie society. Ji duto akweda mondo mi ng'ato ng'e ni gini sewe obedo matek. Koro wakonyo joma nitie machiegni kodgi mondo bi mondo wawuo kodgi, mondo wapuonjgi kaka ginyalo yie dak kodgi, mondo gikonygi, migi support mondo kik gidog kuma ne giaye cha. So magi duto ka ng'ato yie adier nodwaro ni mondo konye, magi duto watimo to konyogi, then koro wabedo gi program bang' ndalo wa monitor, nikech koro wan gi rekod gi mondo mi wang'e, to jok ma ni alwora gi kande bende miyo wa report gi mondo wang'e ni o relapse koso to nitiere mawuok kuro ma ok dogie kendo. Tiere mawuok mok dogie kendo. Daktari, wadwa ni mondo mi wang'e ne ote ma koro di nyis oganda kotenore kod nyasore, wach ma diher mondo mi kik wiwa wil godo kotenore kata kokalo kuom chenro ma kawuono. Kech ipimonwa maber mokalo kako chal, yore mobire, kaka ikete del, mago duto te wach mogik miweyowa godo. Gima nyalo wacho especially ni joma rowere ni nyasore en tho, omiyo kik idhiye. Yot kabisa mondo mi donje, to mondo mi wuogie tek kabisa. To en kata garama mondo mi inuang' kaka inyalo konyi. Kata wan joma johocho, wakonyo, hocho nitiere, lakini hocho ni ok en nono. Omiyo nyaka ing'e ni en gima kidonje to economically, socially en gima bro ok yot mondo mi inwang' konyruok. Omiyo kapok ichako to we kik idonjie. Kapok ichako we kik idonjie. Pono ni ng'ato dwa neni Dr. Nelly, inyalo yudi kanye namba ni mag simu? Okay. Namba na mar simu en 0726 144 949. Kata wan gi website at www.restoreandrenew.co.ke. And then wan gi office Karen, kigoche namba go to wami direction wantiere but Karen Hills. Amor mar bedo kodi e chenro daktari, kendo ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro mondo mi wagoye mbaka. Erokamano ahinya. Erokamano. Mano ni Dr. Nelly. Owacho kacha ni nyasori ibiro donje mos. To mondo mi wuogi en chandruok. To ok okelo ni chandruok kamoro achiel, okelo chandruok chakre tadni wi nyaka pat tiendi. Mata ichendo ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo, kabo kelo ni chenro mar penj laktar kawacho ni ngima en mwandu, oritiuru masani. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar.